Kowuok e boma ma Kisumu. Magi weche manyien e Lolwe TV. Jareno Lolwe TV tarik en 28 maendi odiochieng' mogik mar dwe mar ariyo higa 2021 oromo tino odiochieng' e kindego eko mabende wachenu weche manyien e yor adimba ma waseikonugi e lak sechegi eki. Kata kamano wechegi e yono ero machuok. Jolony e weche mag thieth e pacho kaendi e tielo machielo ochako chiwo siem ni piny Kenya kidek neno muoch machielo mar adek mar tuo mar COVID-19. Jatend piny owacho ma pacho kaendi moluor Uhuru Kenyatta osingo biro tiyo makare kendo mowinjore ne pinjego eko mag Afrika ma Ugwe, kama endi en singo mabende ogolo bang'e yiere kaka jakom mar duolno ero mar East Africa Community. E kanyakla kod sirikand kata tend piny owacho ma kaunti ma Kisumu ijiwo mondo oyolosi apaya mowuok olweny nyaka Sondu mayudore e sub county Manyakach mabende kori wacho ni rache matamre gi nono gi sechegi eki. Magi eki mamoko mathoth e yor adimba arwakini machiegni. Nyinga Lorin Manyala bende iparo ni nyalo tudori kodwa achiel kachiel kokalo e mbui marwa. Facebook marwa en Lolwe TV, Twitter handle marwa en @Lolwe TV, kata inyalo oronwa otegi machuok kokalo e namba manitiere e screen kar kanyo ero machiegni e weche manyien e yor adimba. Jolony weche mag thieth e pacho kaendi koro chiwo siem ni piny Kenya kidek neno muoch machielo mar adek mar tuo mar COVID-19. Maendi en siem ma jolony go eko golo kaluwore kod medruok kwan joma gamo tuo makoro nenore mokalo e pacho kaendi odiochieng' ka odiochieng'. Kae sample mar ji 7,000 mabende no pim odiochieng' ero manyoro ji maromo 410 noyud kod tuo nieri. Gino ero manyiso positivity rate mar 6%. Rate mabende ni malo mokalo kochako pim e pacho kaendi kochako dwe mar 10 kareta ma joma tuo nieri onuro mokalo e ute thieth to wuok atamalo 73 nyaka atamalo 92. Ji matuo nieri negi odiochieng' ka odiochieng' bende koro wuok 13 nyaka 40. Maendi en ler mabende ogol kod Chief Executive mar Lancet Kenya Migosi Ahmed Kalebi. Kumachielo ni jatend piny owacho ma pacho kaendi moluor Uhuru Kenyatta osingo biro tiyo makare kendo mowinjore ne pinjego eko mag Afrika ma Ugwe kata East Africa Community. Maendi en singo mabende ker Uhuru osingo bang' yiere kaka jakom duolno ero mar East Africa Regional Community, kuma bende owacho ni obiro dhi nyime kod kelo pinjego eko kanyakla. Koloso e kinde romo mano ero mar 21st Ordinary Community mabende no bagi kokalo e yor mbui, ker Uhuru owacho ni obiro timo matek maneno ni omedo ting'o malo winjruok e kind pinjego eko mag Afrika ma Ugwe mar konyo e neno ni ohala otimore makare e kind pinjego eko. Ker Uhuru okawo kar ker ma piny Rwanda Migosi Paul Kagame mabende yande ne en jakom mar East Africa Community. I intend to focus on a number of critical areas. The actualization of these priority areas will be guided by the implementation of the East African Community 6th Development Strategy for the period 2021 to 2025. I also will focus on the strategic areas that will enable us spur even deeper economic integration, and I will strengthen partnerships to enhance intra-East African community connectivity and focus on the productive sectors to ensure that we are able to implement our projects and programs in a sustainable manner.
Riwruok mar jopuonj mar NAT koro kwayo duol machulo jotij piny owacho Sara e pacho kaendi mano ero Salaries and Remuneration Commission kata SRC chenro mar timo job evaluation mondo chiw thuolo ne twak kata debate machielo ewi keto winjruok bende machielo manyien mar CBA kata Collective Bargaining Agreement kapok ochopo e dwe mar 6 mar higani eri. Koloso e boma ma Kisumu e kinde yiero mag jotend NAT bade ma Kisumu kono ero. Jagoro mar riwruogno ero mar NAT Migosi Wilson Sossion oseyo ahinya duol mandiko jopuonje tich Teacher Service Commission kolieko ni duolno ero chano wito oko paro mar twak ewi CBA manyien no ero. Wacha makamaendi NAT biro godo bang' ka gisewito oko paro mabende yande gin godo kuma bende ne gichiwo notice mar ndalo 14 mar chako ng'anyo e pacho kaendi mangima. CBA manat kanyakla kod riwruok jopuonj mar KUPPET tiyo godo gi sani eri biro rumo kochopo e dwe mar 6 mar higani eri. Gino ero mabende miyo gidwaro mondo duolno pedh twak machielo kendo mar medo jopuonj lemo kanyakla kod osara kochopo e giko dwe mar 6 mar higani. Other departments and the Ministry of Education, they have already started giving their budget proposals so that in the budget that will be read in the month of June, it captures the proposals of all the other departments. So we don't want TSC to be confirmed. The job evaluation has been done as I demanded. Now wanamalizia maneno ya mishahara na tutajua hata kabla ifike TSC tutakuwa tumejua whether it makes sense or not. Kama itakuwa ni chafu nitakataa. And the bill of TSC must be amended so that we appoint a commissioner that we can hire and fire. And that is within this BBI. Jalup jatend piny owacho ma pacho kaendi Laktar William Ruto okwedo ahinya romo mar jotelo 7 mowuok e duond od buche moko madongo e pacho kaendi mabende yande noromo e kar jot mar ker chieng' tich ang'wen jumani eri ko wacho ni telo mag akwede mag dhoudi ok bi bedo kata ok bi chiwnegi thuolo e pacho kaendi tok yiero ma higa manyien. Migosi Ruto mabende otimo limbe e kor gwenge mago eko mag Trans Nzoia mar nyayo campaigns mage malaro kom ker e yiero ma higa manyien. Odagi ni en okobi telo ne timo campaigns mago eko mag kwedo referendum e pacho kaendi kendo wacho ni oganda ma pacho kaendi ema bende biro ng'ado pachgi makare ewi loko pend chike ma pacho ka. Shida ya Kenya si katiba. Tunaweza kurekebisha katiba vile tunataka kufanya, kwa sababu kurekebishwa kwa katiba ni ili tuelezane vile tutagawana. Ni kama ile vijana wa jesi wakubwa wa kutoka mafamilia kubwa majina makubwa, lakini Mwenyezi Mungu na sisi hustlers tumesema nendeni mulete ile kijana ambaye anachunga nini, na huyo mtu ni Excellency Deputy President. Mheshimiwa Deputy Rais, I want to tell them, those people who are selling that BBI, we know for sure you brought BBI so that you get a coalition ya kuwapeleka mpaka kwa uchaguzi wa 2022. Despite the mocking, despite the insults you have endured because of being a serious Christian and a practicing Christian, you have not shied away from coming to help the church. Duond od burano ero mar Jubilee kanyakla kod ODM koro timo campaigns ne Migosi Francis Njoroge mabende laro kom MCA ma ward ma London e county ma Nakuru. Duond od bura mar ODM oweyo laro kombe 2 mag MCA e county ma Nakuru kono ero ka koro gibiro siro lwedo jogo eko mabende ochung' kod otiko ma duond od buch Jubilee e ward ma London kanyakla kod ward no ero mar Hell's Gate yiero madundo mabende ichan tim kono ero. Jotelo moriwo kanyakla Migosi Aladwa, Migosi Maina Kamanda, Rafael Tuju kanyakla kod jotelo mamoko otelo ne campaigns ne Migosi Njoroge ma ward ma London ka odhi piem kod jochung' mamoko mabende wuok e duond od bura kaka UDA, duond od bura mar PPK,
Doro bura ma TSP e kind mamoko. Yiero madundo e ward Malandan kanyakla kod Hell's Gate County ma Nakuru kono ero ichanbagi kochopo chieng' tarik 4 mar dwe mar adek kata mar dwe manyien. Candidate wetu ambao withdraw, candidate wetu ambao aondoke, candidate wetu wa ODM ni Bwana Josh. Na hii kiti hakuna mahali itaenda. Sisi tumekubaliana na ODM. Mahali kiti ilikuwa ya ODM, tuna support ODM. Mahali kiti ambayo ni ya Jubilee, wanatusupport. Yeye kazi yake ni kuja kutuambia hapa maneno mingi ile sisi mnataka maendeleo, si ni kweli? Kama mnataka maendeleo, wacha sisi tuchague Njoroge. Rais Uhuru Kenyatta ameshughulikia mabarabara hapa, ameshughulikia stima. Alafu kuna wangu wengine fake wanakuja hapa na peremende Sunday. Wanajaribu kuwasawishi kwamba hao ni bora kuliko mzazi. Sababu yeye ndiye ako na hiyo gang. Aache kujificha, ajitokeze, alidi ile timu inaitwa ya no, ili wakati tutakuwa na referendum tutamshida asubuhi na tutamshida kwa referendum. Hiyo maneno ndio pia itakuwa 2022. Eweche matimara Lora Counties makalue County makisumu enitend pinya wacho ma County makisumu koro ikwayo losi apaya mowuok olwenye korie Sondu mayudore sub county Manyakacha. Maendi en kwayo mabende ogol kod jodak kanyakla kod joriemba piko e gwenge goeko mag kolwenye. Kotelnegi kod Eric Otieno giwacho ni apaya no ero thago gi mokalo ahinya e kendo chocho nyaka ohala magi mabende gitimo. Giwacho ni kata olalo mabende nitiere Kambeta Oliero mabende nyalo kata kelo masira mar tho ne jopinya matiyo kode gie sani erim. Nitiere ywak ma wan go ka jo boda boda. Wan gi daraja moro ka iluongo ni Kambet. Daraja no sani gore piny kendo en kama rach kendo dhi nego dhano mang'eny. Aoro se sienyore kendo rach makinene to jo pikipiki kende koro sano luor kal. Koro mae wakwayo sirkal mar Anyang' Nyong'o ni Kambet olosno olalo no. Waseyuak wasego koko. Kendo dhi nego ji mok ni bose chako nego nikech kata jomoko lware. Koro watemo wuoyo gi sirkal mar Anyang' Nyong'o mondo mi olosnwa daraja no mondo waring kama ber. Waluor. Aya, mano dong' adier jo. Ato yo moa Kolweny, Junction Oyuma, nyaka ichop Nyamarimba. Yo rach mok wanyaringo. Mano be wadwa ni mondo mwanyise Anyang' Nyong'o mondo mi olosnwa yorno. Wahinyore. Wadwa ni gilosnwa yorno. Wagone Anyang' Nyong'o erokamano no naneno ka moko matindo tindo go chako timore nade ochako loso kendo aneno ka maram donje kuonde mano yugno mano pa e loso nguma ka aneno ko duogo loso gi maber. Onego be ni mane sirkal matiyo mo waneno. Onego be ni gik makamago timore eka wang'e ni kar devolution tie adier. Koro thuolo ne mapoko losi onego timre koro ndachwa mawuok Kolweny kadhi nyaka Sondo oko ber ahinya chando wa kendo pikipiki ni wakethore to wan gi jatendwa monego losnwa gigi miluongo ni Aduma Wuon Wuor no ngiso wan olosonwa ndara oko losonwa makendo sani ok wang'eyo gima en. Namba 2 ne wach no security osebedo marach okano wach nitie ng'ato norepi kanyo motho nitie daktari moro be notong' kanyo. Koro kwaseng'eyo ni sirkal neno nang'o kodwa nikech chang'a ema gikero nigi lawa lawe kor gweng' kuo timore e bolo location kanyo to onge action mikawo kendo iyudo ni ng'ato timo timbe mag njore to duge gweng'. Koro kwa sirkal marwa mondo wuog oko mondo konya ne pinywa ka nikech waneno ka Nyakach dhi marach. Janeno Malolwe TV gi ywak mar loso apaya mowuok Kolweny korie Sondu e sub county Manyakach. Wadhi yo matin kae to bang' aduoko kod weche go eko mag ohala. Jesse Omondi e mesa mar adek biro chiwo weche mag tuke mwaseikoni gi lak seche gi eki kik idhi mabor. Ka intiere Migori, ka intiere Homa Bay,
Yambalo yaka na Bible. Ka intere Kisumu, kata mana Siaya Kababa County. Mae NDN Rumba Extra Edition. Yaka ya Musa. Jumapil, Chakore Sapar, Mami Diambo, Kikilo, Nikod An, a boy, the DJ. Wanti record rumba elengi, rumba bakuloto, rumba ya mapendeshe, katamana, benga, rumba. Omiye watudre, Jumapil, Chakore Sapar, Mami Diambo, Mana Elolwe TV. Give me 10 years. It is back once again. Na uchaguzi utakuja na utaisha. They say politics is a life changer. Because we want to change the fortune. It is a time that Kenyans are now faced with so much political heat, ranging from the BBI onslaught, we've got the Uhuru succession politics, we've got the dynasties versus the hustler narrative that is currently going on. The only better way to get to understand this is by watching the Cardinal Talk Show on Lolo Television Network every Sunday night between 8 and 9, where matters politics will be discussed. Yes, at this rate now, it's time to invite all opinion leaders, worthy debaters, people who will ventilate, people who will inform, people who will give us the insight, because we've got to unpackage what is inside politics, both locally and internationally. Are you ready to occupy these seats? So, if you are, I welcome you. I'll be hosting you here every Sunday from 8 p.m. to 9 p.m. every single week. Weche magohala eni jopur magoduma e gwenge ko mag North Rift odagi nengo manyien magoduma mabende oketi kod duol makano kothe pacho kaindi manoero National Cereals and Produce Board kata NCPB. Nengo manyien no go NCPB koro biro nyiewo oduma gunia kilo 90 nengo mar shillings 2,550 kowuok e nengo mar shillings 2,700 mabende yande ne gisebedo godo ka ging'iewo wuoko kuom jopur e kinde mokalo. Jopur oduma mano tero oduma gi e dipo mano ero ma ka NCPB bade ma Eldoret no dhier nono gi nengo manyien ero ka giwacho ni duol no ero oduoko nengo piny ka oko kao pachgi kata matin. Jopur oduma osebedo ga kadwaro mondo gitero oduma makamago iko kilo 90 nengo mar shillings 3,000 ne duol no ero makano kothe NCPB. Nengo mabende duol no ero koro ochako duoko piny nyaka 2,550. Kumachielo ni ridruok mar ngima mano ero inflation rate e dwe mar 2 ni eri no medore nyaka 5.78 kowuok e 5.69 mabende ne ntiere e dwe mar 1 mar higa ni eri. Maendi en nonro mabende ogol kod duol no ero mar Kenya National Bureau of Statistics kata KNBS. Medruok e nengo ngima iwacho ni obiro kaluwore kod medruok e nengo mag fuel kanyakla kod nengo chiemo e dwe ni eri. Ka medruok e nengo fuel mosenenore e kind jumbe 2 mokalo e pacho kaendi osekelo nyaka medruok e nengo wuoth kanyakla kod nengo teko kata energy. Gino ero mabende medo mana rido ngima ne oganda mapacho ka. Bang' thuolo machuok Jesse Omondi kod weche go eko mag tuke.
Machiegni uru nyikwara mogi chenro mar abila kama kinde duto wasebet kwa puonjre luo kitgi gi timbegi. Fikiria mdhako ni chudi kindi ne moro. Wang'iyo godak kwero machon kod dak oganda wa masani. Ng'ato koso to kain ka miduoki. Godala bende puonjo nyikwara mogi ok landga. Ilando jogo chido chuni. Abila en chenro mabiro chieng' Jumapil saa 3:30 otieno nyaka saa 4:30 otieno. Chodo ne tie mar jachien ma nyiri manili ko gadala kama gogni emokele. Jumapil saa 3:30 otieno no to be podi nene Jumapil no saa 12 midhiambo. Mon bende neno ka wacho ni to wapenji ni to dichuo to ka chodo to winjro tima. An jata chenro Okinja Makambo jawete juogi kod nyakwata Ukugot ma en okil mar juogi mar Amoga. Ero kamano nyikwara Amoga jwang. Ka intiere Migori, ka intiere Homa Bay, Yambalo yaka na Biblia. Ka intiere Kisumu, kata mana Siaya Kababa County. Mae NDN Rumba Extra Edition. Yaka ya Musa. Jumapil ka Jumapil chakore saa 10 mamidhiambo kikelo ni kod an Aboy the DJ. Wanjire kod rumba elengi, rumba bakoloto, rumba ya mapedeshe, kata mana benga rumba. Omiyo watudre Jumapil ka Jumapil chakore saa 10 mamidhiambo mana e Lolwe TV. Machiegni e winjo wechego mago mag tuke. Jaloch mar ng'wech mar nus marathon kata half marathon Kibiwot Kandie mabede koro nonyiso mahino mare e chung'ne piny mar Kenya ng'wejego mago mag 10,000 meters mabende koro ikruok ne Olympics mabiro timore Tokyo, Japan. Bang' koro ne loyo e tielo mano mokwongo ng'wech mago mag athletics Kenya mayande koro nobage e pap mano ma Nyayo Stadium Nairobi. Kandie masani en jaloch bende mar cross county e pacho ka notieko gi dakika 20 noluwe gi Gilbert Kimunyan mabende nobiro thuolo mar ariyo gi dakika 20 seconds 29 gi nyiri matindo 7. Peter Moniki thuolo mar adek gi seconds 20 gi dakika 20 seconds 29.07. Korka jomanyiri Sheila Chelang'ata mabende koro noyombo mita 5,000 bang' kanorengo dakika 15 nyiriri 42 gi mago matindo 2. Jacqueline Cheroitich thuolo mar 2 kama Mary Nyarwai mabende koro notieke thuolo mar 3 e ng'weje mago mabende koro notim chieng' Ngeso. Nasikia kumbe mazoezi yangu kabisa imekuwa salama na niko na furaha sana kuwa mshindi wa hii meeting ya kwanza na niko na hopes kuingia timu ya Olympics mwezi ujao. Maandalizi yangu imekuwa sawa. Tumeng'ang'ana kwa mazoezi. Sasa hizi tunatafuta speed kwa
To kowere gi mag wacho ng'ene na mago mag rugby kuma e tuke mag rugby ma kata marago ko joloch mar okombe Kenya Cup KCB yande koro no chako lig maber ahinya bang' loyo Strathmore University 24-16. Tuno bende koro no chake ayanga e alap ma KCB Sports Club. Wege bank go yande koro no wuok chien bang' kano osewil jotugi moko ma bende koro no kelo lokruok mar arieya e tugo ma bende koro no osebedo koro kadhi nyime. Menengai Oil no go tim bende tuke moko ni Menengai Oil no nyono tim mar Pali Queens daka mano gone 30 to kod 9 kuom 13. Brass noloyo Masinde Muliro 56 kuom 0. Kama Nakuru bende nogo Black Blood 13 kuom 8 e tukego mag rugby. For Bahia, we came for the win and at least we got the bonus point. We knew Strathmore coming hard. They had a game on us, and even through the years they've always come hard, and I think they came fitter than us. We just came together in the end to fight for the bonus point. We expected a win, but unfortunately we made tiny mistakes, and from here we are hoping our graph will go up, hoping for a win in the next match and improving on our set pieces. Wang'ane na magadhula kuma koro Kenya Premier League bende duoko mabende ne ogolo odiochieng' mano manyoro mago mabende osebedo kadhi nyime ni tim Nzoia United nogo tim mar Gor Mahia gonde 2-1. Bidco United bende nogo Tusker 2-1. Kama Vihiga United nowuok amodhi mano kuom nono mar 0-0 to kod club no mar Western Stima. E pinje moko duoko mabende koro no tugi mano midhiambo manyoro chieng' ngeso en ni gol 1-0 kama Leeds United nogo dala gi kanyo to kod club no mar Aston Villa. Newcastle United nowuok amodhi. Sal's with a header at the near post from Ryan Fraser's ball.